donjene chimag tuke ni joloch nyadiriyo league maduong mar tuke chess pacho ka indi KCB Chess Club ochako makore kendo league ma season ma higa mar 2024 nyaka 2025 kanyaka sani pok ologie tuke 9 kendo gintiere thuolo mokwongo e chung mar time go te. Jo bengi ma KCB motelnegi gi kocha Benjamin Magana nodhi nyime gi loch tok loyo club mar Nairobi Chess Academy points 4.5 kuom points 0.5 kapok giwuok amodhi points 2.5 gi club mar Equity Bank. Club no mosebedo ka chandogi kuom kinde e league. Chieng' ngeso KCB noloyo Nairobi Chess Academy points 4.5 kuom 0.5. Tukego biro dhi nyime odira mabiro. Weekend has been quite a good weekend. We started leading the league, and we had quite a big gap between us and second place. And we won the first game against Nacha, who've given us a lot of trouble in the past few years. And we just drew our rivals Equity Chess Club, and we managed to maintain the big gap. Bas mane kamolo rekidien mokwongo mar